Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Ating'o bada Ranyisi mar surrender. Hallelujah. Adoko ni Nyasaye erokamano miyowa odiochieng' machalo kama. Oyawa mapiny kendo waru ka wangima. Wadoko ni Nyasaye Jehova erokamano. Adwani mondo walamie kapok wadhi mbele gi Nyasaye. Kamoro amora nitie kudu mondo walam Jehova. Nyasaye chwe doko ni erokamano, Nyasaye ma jaber. Nyasaye ma nyaka chieng', jaduong' mar lweny, jaduong' mar ndalo. Ijakedo Nyasaye chwe, ijalocho, iloyo ne jogeni. Nyasaye ireso jogeni samokwamo. Ikonyo jogeni Nyasaye kinde ka kinde, ndalo ka ndalo. Nyasaye wuotho kodgi kinde mako badgi, kinde ting'ogi malo. Nyasaye duong' kod pak odogni polo malo. Onge ng'ato machielo manyalo romo kodi. Ng'ato mondo puor kod Nyasachwa onge. In chwech polo kaachiel kod piny. Duong' kod pak odogni polo malo. Nyasaye chwe e nyingi Yesu ma jawar. Amen. Iluonga ni Pastor Sam Boyi. Ajal ni Injili ma Nyasaye, ajatich Nyasaye dala mar Nairobi, kamoro ni mara daima. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries. Antie e bwo jatich Nyasaye miluongo ni Bishop Jonah Obonyo. Ajaluo ma South Nyanza, Homa Bay County, and the Wasab County, kamone Kanyekela. Iluongo kanyo ni jok Asembo Kanyekela. Ang'amo war mar Nyasaye, Nyasaye no waro, kendo no oyudo odiochieng' moro achiel kanitie kod dwaro mathoth e kit piny ngimane. Nyasaye noloko kit pacha mowara moketa kijana matiyo tije nyaka sani. Amoko kuom Nyasaye no ng'a ber, kendo aseneno ber ma Nyasaye kaachiel kod tich mare. Antie kod wach madwani mondo waporie seche machalo kamagi. Adwani mondo asome buk moro mar Nyasaye mawuok e muma mar Samuel mokwongo. Samuel mokwongo sura 3 matindo 1 nyaka 10. Adhi somo kodi kanyo mondo mi wawach wach Nyasaye owinjre maber. Muma wacho kama: kendo nyathino Samuel notiyo ni Jehova nyim Eli. Kendo noyudo wach Jehova nobedo matek e ndalogo. Nobedo matek kata manok e ndalogo. Ne onge fwenyruok mobet ayanga. Kendo e ndalogo ka Eli nonindo e kare, to wang' nosechako imore, mane ok onyal neno. Kendo taya mar Nyasaye ne pok onegi. Kendo Samuel nosenindo e hekalu mar Jehova kama ak mar Nyasaye ne nitie. Jehova noluongo Samuel mi nowacho, "Erae." Kendo noringo ir Eli mowacho, "Erae, nikech iluonga." To nowacho, "Ne ok aluongi, dog inindi." Mi nodok monindo. Kendo Jehova nomedo luongo ni Samuel. Mi Samuel noa malo, nodhiyo ir Eli mowacho, "Erae, nikech iluonga." To nodwoko, "Ne ok aluongi wuoda, dog inindi." Mar 7 wacho kama: to Samuel ne pod kong'eyo Jehova, kata wach ma Jehova ne podi kofwenyore ne. Mi Jehova noluongo Samuel kendo manyadidek. Kendo noa malo, nodhiyo ir Eli mowacho, "Erae, nikech niluonga." Nikech niluonga. Mi Eli noneno kaka Jehova ema luongo nyathino. Koro Eli noluwo ni Samuel, "Dhi inindi." To koluongi kendo eka iniwach niya, "Wachi Ruoth jatichni winjo." Mi Samuel nodok nonindo e kare. Kendo Jehova nobiro nochungo moluongo Samuel kaka noseluonge mokwongo niya, "Samuel, Samuel." Eka Samuel nodwoko, "Wachi jatichni winjo." Duong' kod pak odog Nyasaye polo malo nikech wachne. Mama wuoyo kuom kijana matin. Mokisomo mama kanyo tiyudo ka Eli niluongo ni Nyathi. Kijana mapod tin, mapod nyathi, miluongo ni Samuel. To Samuel, wasomo e buk mar Samuel onogo mokwongo no, 1:15, mama wacho kama: mi Hana nodwoko, nowacho, "Ooyo Ruodha, to an dhako man gi chuny machandore. Pok amadho kong'o kata gimoro makech, to aseolo chunya ni Jehova."
Momo wacho ni ng'ato ne nitie maluongo ni Elkana. To Elkana ne en wuod ng'at miluongo ni Jeroham. Momo wacho ni Elkana ne nitie kod mon ariyo. Achiel iluongo ni Hana, mar ariyo iluongo ni Penina. Momo wacho ni Elkana nohero Nyasaye kendo nyodhiga chiwo misango ni Nyasaye higa ka higa kodhi lamo Nyasaye e hekalu mar Nyasaye. To ne en gi mon ariyo, machiel kuom gin nitie kod nyithindo, Penina. Achiel iluongo ni Hana, onge kod nyathi. Momo wuoyo maber kawacho ni Penina ne osiko kayanyo nyieke. Mano gima timorega e miye mag doho. Mon mang'eny ok winjre ka okendgi gi dichwo achiel. Dhako achiel koneno ka kare ber moingo kar nyawadgi, koro nyiedho ne nyiedho nyawadgi sa ka sa. En na nyiedho, oyo an ema ohera, oyo an ema nyalo timo gima kama kama, oyo an ema nyuolo nyithindo ma jawuoyi, oyo an ema kawo chanjo biro kama okelo gik moko in magi kikelie, oyo. Muma wacho ni dhako achiel nobembo nyawadgi gayany gi koko ga chae nikech nyawadgi ne ok kod nyathi. To muma wacho ni mama ni noketo geno ne kuom Nyasaye. Makane gidhiga lemo higa ka higa to ywak ni Nyasaye antie kod chandruok. Ochopo kama koro gidhi gi jaode. Elkana dhi gi jogene te gidhi lamo Nyasaye. To chiege miluongo ni Hana ne onge kod nyathi. Keko mar nyawadgi bobare ndasi. Momo wacho ni nodhi mogo chonge piny mochako ywak ne Nyasaye. Mochopo kama koro Hana onge kod teko manyalo kod Nyasaye, koro dhoge ema diamore. Chunye ma iye cha dado weche manyiso Jehova. Chunye ma iye cha golo weche mong'ielo kuom Nyasaye. Nuko Nyasaye de bedie ni ikonya sache machalo kamagi. Nyasaye ta chiwora ni ka ine miya nyathi mawuoyi migwedha. Manene mating'e gi lweta kama madhodhe. Nyasaye nyathino namiyi. Momo wacho ni nolemo maka Eli no chieng' moro udhi e hekalu oyudo kolemo monindo piny moywak Nyasaye madhoge ema diamore to Eli kunjeri mowacho. Ele konto kara ng'ama rach kodi. Gokinyi sana sema madho kong ibiro Nyasaye kimer. To kono oyo jati Nyasaye. Oyo Ruodha, an dhako man gi chuny machandore. Ne en tie kod chuny machandore. Chuny mane omako ngimane, chunye ne chandore. Okore ni pok kamadho kong'o. Taolo mana weche mantie e dho chunya. Ema golo. Aseolo chunya ni Jehova. Olo chunya ni Jehova. Nitie seche ma ng'ato nyalo bedo e chandruok kata dwaro ma en go momako chunye ma iye, kata midhiero moro mokale, kata chandruok moro momake kit ngimane, to chuno nyaka odhi moywak ne Nyasaye. To mana gima an odhi timo, odhi ywak ne Jehova mokone aolo chunya machandore, aolo chunya ne Jehova nikech chandruok ma an godo. Momo wacho ni Eli kanoneno kamano kono hoyo kara Nyasaye milamono biro timo gima idwaro. Hana noketo geno ne kuom Nyasaye mondo oyud nyathi mawuoyi. Hana nodhi gi lego kuom Nyasaye kong'eyo gima odwaro kuom Nyasaye, ne ok odhi adhiya nono. Ng'eny ji lemo to ok giyudi nikech gimilamo ok en gima iketo gana lengo kuom Nyasaye. Makana Nyasaye kong'eyo to in adiri mano chandruok ma in go midwaro. Emomiyo jomoko lemo to ok giyudi. En nodhi gi gimoro achiel moketo nyim Nyasaye ni adwaro nyathi. To nyathino ok en nyathi athiya, nyathi mawuoyi. To bang' kaseyude, gima dhi timo kode ne dhi miyigo Jehova. Singo mano keto gi Nyasaye. Omiyo pura wang'eyo ng'at miluongo ni Samuel nyaka sane
nyithindo mang'eny, ji mang'eny manigilo ni Samuel nyaka sane nikech janabi Samuel mane men godhi Nyasaye kaywak ne Nyasaye ko ochodore kolo gik mane chunye te e nyim Nyasaye mokoro Nyasaye ni kamae kaka piny wachalo. Adagoni kawuono nitie gik manyaka ywayi mana kuom Nyasaye. Hana ne nitie kod nyieke miluongo ni Penina mane obare kendo bembe saka sa. Kit ngima ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni nitie Penina. In gi Penina moro kit ngimani mosebedo ka thagi. Kata ka en tuo to en Penina. Kata ka en chandruok to en Penina. Kata ka en bedo ni ionge nyathi en Penina. Kata ka en ohala motamore chung to en Penina. Kata ka nyathine mathagi gin Penina. Nyaka to chori mama chiegni kuom Nyasaye mene ni adieri gima timore sani. Ka ok adhi kuom Jehova to ok anabed kod konyruok. Onge kod konyruok ma bede. Seche biro chopo manyaka timanya mana Nyasaye nikech Penina bari dasi. Penina kidok konde chuyi kone. Kidok konde chuyi kone. Kidhi mbele ten kodi. Kami chungo ten kodi. Kami nyono ten kodi. Alaw ni mondo Penina omeipare Nyasaye e kit ngimani. Penina nyalo miyo ibed gi thagruok kit ngimani kiwuotho kiparori kendo kiwuoyo kendi mwit mar lweteni kiwuotho nikech chandruok ma Penina osekete kit ngimani gi paro mosemiyi. Nitie jok moko ma piny osebedo go matek. In ming'iya sani no nitie kata paro mosebedo kata mar kawo ngimani wuon mondo mi tho. To gima miyo ireno kawo ngimani mondo mi tho nikech en Penina mosebedo ka sandi. To Penina nitie kod gikone. Nitie sama obiro chopo ma ok obi chako bedo kod teko kende kit ngimani. Nyasaye biro miyo, Nyasaye biro yawo ni yo ma en wuon on bed mochako ling ti moko chako kam dho gende kuomi. Nikech teko ma Jehova midhiro bere chung godo ma Nyasaye biro pari ma mak badi ma koni kawuono ni. Penina nyaka ling. Penina noling chieng' mane Hana oyudo nyathi. Ne ok ochako wuoyo kendo ok ochako njemo kendo. Mane gikone kama nogike. Bang' mano koro owinjo mana wach Samuel. Gweth mar Nyasaye ema koro biro winjore kendo biro neno kit ngimani. Nyasaye biro golo jowasiki duto te maketgi oko. To biro ting'i malo mbele wasiki. Magi neni. Magi wachna tieri ng'atne. Mamane. Kijanane. En tiko Nyasaye. Tigi moro kit ngimane. Ok en nono. Mawuoche anasom buk moro. E buk mar Jeremiah 1. Mwacho kama e Jeremiah 1 matina berio owacho kama. Jeremiah 1 matina berio mwacho ni to Jehova nowachona kik iwach ni an nyathi. Jehova nowachona kik iwach ni an nyathi. Nimar inidhi ir jo manade kaka aori kendo iniwach duto machiki. Samuel wi wach mawuoye iluongo ni winjo duol sama owinjore. Samuel nowinjo duol Nyasaye sama nowinjore. Nikech ang'o? Samuel ne nyathi matin kendo mabogno kiwacho adieri makata mana ele wuon iluongo ni nyathi. En nyathi mane nitie e bwo jadolo. En nyathi mane jadolo bedo godo kaoro kendo nyiso gik monego tim e od Nyasaye. En nyathi mane oketi mondo mi ong'e weche mag Nyasaye. To mowacho ni kik iwach ni an nyathi. Omiyo ebe no dhi monyiso Samuel ni ka Nyasaye kichako nyono kendo tikone antie ruoth wachi awinji. En mowacho ni Samuel
ne pod tin kendo ne pok ong'eyo weche mang'eny. Mwacha matira abiro niya, to Samuel ne pod kong'eyo Jehova, kata wach mar Jehova ne pod kofwenyore ne. Matiende pod en nyathi matin ma kong'eyo Nyasaye, pok ong'eyo Nyasaye. To weche mag Nyasaye bende pok ofwenyore ne Samuel, ne pod en nyathi ma pod tin. To Nyasaye noluonge ka pod en nyathi ma pod tin. Mati Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Nyasaye ok dwa ng'eyo kata in ng'ama mzee, koda in ng'ama tin. Obro luongi kendo bro tiyo kodi e seche mowinjore. Obro luongi kendo bro miyi chenro mag gik monego itim kata ka in nyathi matin. Mwache ni ne pok ong'eyo Jehova, kata weche mag Jehova ne pok ofwenyore ne. Omiyo ka Nyasaye ne luongi, noluongo ng'ama pok ong'eye, kendo luongo ng'ama pok weche ne ofwenyore ne. Mwacho Eli nosebedo jaduong'. Eli ne nigi nyithinde mane dongo kaka Hofni gini. Eli ne en ng'at mosebedo jadolo ma Nyasaye kuom higni mang'eny. To mwacho ni sediere go mane Nyasaye biro luongo Samuel, weche mag Nyasaye ne nok. Kendo weche mag Nyasaye ne ok fwenyre ne ji. Ne ok genenre ne ji ratiro. Miyo ne en gima nok diere mane luongo Samuel. Nyasaye biro sama ji ok par, sama weche ok par, ji ok par Nyasaye nyalo fwenyore, ema fwenyore ne dhano. Kech weche ne nok diere go. Mwacho machielo, kendo nyathino Samuel notiyo ni Jehova nyim Eli, kendo noyudo wach Jehova nobedo matek e ndalogo ma onge fwenyruok mobet ayanga. Fwenyruok ayanga ne pod onge, matiende yani vision ne pod onge. To mwacho nang'o? Nyasaye nofwenyore ne nyathino. Nyasaye nofwenyore ne nyathino. Ang'o mi Nyasaye nodhi mokalo jadolo to fwenyo nyathi ma pod tin? Nikech ang'o? Mwacho ni Nyasaye nochopo kama koro dware ng'ato mondo tigo. Nikech timbe mag nyithind jadolo ne ok oluwo laini mar jadolo kaka ne dwarore. Nyasaye nokone Eli ni abiro yiero ng'ato maket kare. Kuom mano kane Nyasaye ofwenyore ne Samuel, okoni koro karang'e ni Nyasaye ema luongo nyathine. Miyo kochopo kuchako luonge kendo, kone ni antie Ruoth awinjo wache. Kech nosefwenyo ni kare Nyasaye kala to dhi nyathi mathin mondo mi wuok godo. Nyasaye ma ok odewo ng'ato. Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ata ng'ata kata obet nyathi matin. Mwacho ni diere go Eli nosenindo kendo wang'e nosechako imore. Imruok wang' gin titi mopogore opogore. Wang'e nosechako imore nikech nindo noseinge, koro oimo wang'e. Nikech ng'at manindo ok nyalo ka wang'e yawore, nyaka um wang'e. Mano mokwongo. Mar ariyo, wang'e nosechako imore nikech tich Nyasaye mano yiere mondo ti nosechako bage. Nyasaye dwa keto ng'ama chielo. Koro Nyasaye nyaka im wang'e mondi mondo mi ko Nyasaye oyaw wang' ng'ama chielo mondo mi one ler mar Nyasaye, gima Nyasaye dwa timo e kit ngimane. Mar adek, Nyasaye nosechako umo wang' Samuel nikech tich Samuel ne rumo. Odwaro ng'at machielo. Matieni ndalo mosemiye mar tiyo tijno rumo. Obi retire. Ndalo ne koro expire. Nyasaye koro miyo ng'at machielo mondo mi take over. Nyasaye nyalo yiero ng'ata ng'ata kamoro amora ma entie moti godo. To sami winjo ni wach Nyasaye kendo koro nok,
gin ndalo mag atari. Nikech sechego gin seche ma koro dhano ok ong'e nyaka weche mag Nyasaye. Kaka sama wantie sama owuoye sani ni, dhano osebalo kochomo kamoro amora. Dhano sani manyo pesa, dhano sani manyo raha, dhano sani manyo ngima maber. Nyasaye ok gidichgo. To ji aina go e kaka nyithind Eli bende ne timo. Kokel misango to giyiero ring'o mabeyo beyo ema gichamo. Gichuoyo gi rakwar. Chuo kama to gigolo malo e mach ema gichamo. Chode gidonjo nyaka chode. Gichamo raha. Piny machani wantie mago duto te timore. Dhano dwaro gima ber. Dhano dwaro raha. Gimadho kong'o, gichodo, gitimo yore magalaga, gimanyo pesa gi yore te, kata ka nego dhano giyie nego dhano, mondo be giyud go pesa ma gidwaro cha. Ng'ama dine yorgi bende gidwaro gitieki. To magi gik moko duto mondike muma. Koro ma Nyasaye nyalo umo dhano, ma dhano ok nyal neno gima Nyasaye dwaro tim. To ng'at ma chunye yaro kuom Nyasaye, kuom Jehova, Nyasaye biro yawo i chunye. Mone tich ma Nyasaye gidwaro ma Nyasaye, moluw gima Nyasaye dwaro tim. Kata ko salu gima Nyasaye dwaro tim, to en Nyasaye biro tiyo kode, Nyasaye biro loso kode. Pichang'e Nyasaye nyalo ketho nyaka teko ka teko ma dhano nigodo, nyaka paro te mag ji onyalo ketho. Nikech mama Ana kanoneno ni nyike obare ndasi, teko mag mudho mane skuma mama manyeke mane dhire mondo mi onene nyawadgi nyiego koyanye kendo kochaye kojare malich kata beleji. Teko mar mudho sama biro to nyalo chori machiegni gi Nyasaye. Teko mag mudho bende mamiyo kata nyayudo kata warruok ma Nyasaye. Teko mag mudho nyalo miyo ng'ato ng'e kata nyalo wuok Nyasaye, kata lamo ng'ato nyalo lamo nikech teko mar mudho mosebedo kaluwi. Teko mar mudho nyalo miyo iwuog kata ne e mudho ma intie moketie no mine ler Nyasaye. Nikech gibiro dhiri kendo gikoni koruma kendo ok gibede wang'i. Gibiro dhiri ma jop kodi nyaka kama okre dhi kier mondo mi lor go piny. To gine ma gidhi dhiri ma gichori machiegni gi Nyasaye. To sama gidhi chori ko chiri Nyasaye kichopo kacha koka wang'i dhi e pala kara antie mudho ne ok ang'eyo. Penina wek bede dine ok obedo kod Samuel. Adwoko Nyasaye erokamano kuom kelo Penina e kit ngimani. Nikech Penina ok bed e kit ngimani, ok ibi dewo Nyasaye, be ok ibi dewo wach mar Nyasaye, be ok ibi dewo winjo gik ma Nyasaye dwaro ni iwinji, be ok ibi dewo timo chenro mar Nyasaye, be ok ibi dewo luwo wach mar Nyasaye. Nikech ang'o? In sawa kama intie. To Penina sama odonjo, ok ibi bedo sawa. Obiro kod sasi mobiro keto ni e kit ngimani, mobiro rwako ni e yodi, mobiro rwako e dalani, madala chak bedo kod tungni, mwilga gik moko iro dendi saki saka. Kati dogi kuna pana kama chopene koro chopo kama tek manyaka manyi mana Nyasaye. Adwoko ne Jehova erokamano nikech Penina nyaka bi e kit ngimani mondo mi many Nyasaye no. Nikech sama isemanyo Nyasaye no nikech Penina osedhiri mosebari ndasi misema Nyasaye no miyude minene kok ibiro paro ni kare ne an kama tek kama rach. Tek ibiro bedo gi neno be na ja neno gima Nyasaye osetimo kama osegola nyaka chunje mag mudho kama no maka mane ok anyal wuokie. Adugo Nyasaye kuma Nyasaye majaber, Nyasaye mong'eyo deal kod chi, ong'eyo tiyo kod dhano.
Penina okibede dino kwa ng'eyo mamlu ni Ana. Penina okibede dino kwa ng'eyo Samuel. Penina okibede janabi Samuel dino kwa bedo kata makade kwa some. To nikech penina ne nitie. Omiyo koro sare wuoyo kuom Samuel janabi. Omiyo sare koro wuoyo kuom Hana min Samuel. Omiyo sare koro wuoyo kuom lemo mane ano lemo go mondo mi ng'ato ojiw chunye ma iye mondo en bedo lamie Nyasaye. One hono mar Nyasaye omakie bade. One ber ma Nyasaye kaachiel kod ma Jehova kit ngimane ma Nyasaye kole kama entie. Moja ndiere apako duong' ma Nyasaye nikech anene. To Nyasaye mjara tiro. Ndoko na Jehova ero kamano. Nyasaye mber. Apako nyingine makare. Nyasaye akwayo mondo ikonyo jogeni seche machalo kamagi. Adwaro mondo alamie kodi. Adwaro mondo alamie kodi to penina mekit ngimani. Nyasaye nyaka gol penina no. Penina mosebedo kothagi sakasa en kodi udhiri. Sakasa okinende. Kidhinde kirati para. Wang'i ok nyal miyo mondo mi yude nindo. Nikech penina gik motimo kit ngimani. Adwaro lamo kodi kawuono. To teko mar Nyasaye, teko mar Jehova. Nyasaye mane ano lamo. Moduoko lamo mare. Ma Nyasaye ofwenyore ne. Adwaro koni ni kata in bende kawuono. Nyasaye no biro konyi, kendo biro timoni maber. Adwaro lamie kodi kama entie kuwi piny mondo molam Jehova. Duong' kod pak ni polo ma Nyasaye. Nyasaye ma jaber, Nyasaye ma jang'wono. Nyasaye janeno mara ase nyiso wachni. To mana kaka penina nosando Hana. Nyasaye ng'en janeno mara nitie kod chandruok mantie kit ngimane ma penina osekelo. Ang'ene gintie kod chandruok mopogore kit ngimane. To Nyasaye kawuono ni alami. Nyasaye ng'ata manena sicha ainagi. Golne midhiero mar penina. Golne chandruok mar penina. Golne ywak mar penina. Golne chandruok ma penina osekete kit ngimane. Kudho mosebedo ka chwoye sakasa. Nyasaye alamo ni mondo mi igolne kawuono. Konye Jehova. Timne maber Nyasaye kaachiel kod kothe. Gichendo mage duto te gik motimo. Gimoro amora ma en godo nyime mondo otim kendo dhi maber. Nyasaye in ema keti nyime kawuono ni mondo ipare kendo timne maber. Kich Nyasaye ma jang'wono. Duong' kod pak odog ne polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Arem lam kodi kuponi pok yudo warruok. Mondo yud Yesu ka jawar mari. Adwaro wach kama wach ni Ruoth Yesu. Abiro iri war chunya nikech jaricho. Timbene maricho, kaachiel kod paro maricho, kaachiel kod gik moko mokowinjore mag anjawo mag wich kuot ma Jachien oseketi kit ngimana. Akwayo ni mondo mi ng'wona kendo igol kendo ikethgi. Tiketa thuolo kendo abed maler. Abed ng'at maluwo nyimi. Kendo ma winjo wachni maler, kendo maluwi. Aduokoni erokamano e nyingini maler. Amen. Asewacho ni an Pastor Sam Boyi. Nambana mar simu en 0722 944 623. Anuoyo kendo 0722 944 623. Entie screen kanyo. Nambano kigoyo ibiro yuda. Duong' kod pak ni Jehova polo malo. Aduoko ni Nyasaye chikwe erokamano. Kech miwa thuolo machalo kama. Aduoko ni erokamano kata kuom Lolo TV be Nyasaye med gwedho. Gisemiyowa nafas maber mar lando wachne e kor yamo. Nyasaye modong' be gwedhgi jotich te kaachiel kod management mar Lolo TV. Nyasaye med gwedho mathoth. Aduoko ni Nyasaye erokamano. Duong' kod pak odog ni Nyasaye polo malo e nying Yesu ma jawar. Amen. Shalom. Ating'o bada ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te arangi. Akwayi jaler dwaro ni
oting'o